Agora mo jongo kinyi maber, kinyi majaber, wantiere kar ka, Daily Nation ni ka, The Standard ni ka, wabeda ni kod ng'eyo ni gin gik mage. Gigo machali, gazede ariyo giduto giloso kuom jang'wech marahuma Kelvin Kiptum, ma iko odiochieng' ni ma kawuono ka ng'iko nochako, wadhi bedo ka wakelni achiel kachiel. Gazet mar The Standard bende ochiwo kanyo luor mar mogik ma gichiwo kanyo ne Kelvin Kiptum, kachiel koda ka kocha mare bende mano ik nyocha mano e pinyno mar Rwanda e boma ma Kigali. Wadana chako kod gazet mar Daily Nation. Mae kako chal nyakoro moge jwang' ka neno kar kae e ite mokwongo. Gazet en mar Daily Nation. Kendo kae nitie gik mopogore opogore ma wadano wayud kae ka wach momi pek gin weche ariyo madongo. Ang' waranga malo kae mano kama gintiere. Iwacho ni jo Azimio koro chako kwayo Senate kata lombo jogo magin senators mondo mi oneane kaka ginyalo thiro wechegi mago mag affordable housing kata housing levy kama gintiere. Tikindego bende lerre kar kae kalure kod gazet mar Daily Nation mabende wan go kar kae. Ka in gimari bende nyalo mana kawo kapok inyiewo rangana kar kae mondo iyud siso mar dhi nyiewe. Somi bed kod ng'eyo. Nitiere weche motenore kod osuru mabende koro medre kar ka kendo wacho ni mokwongo kae ma en mar mauta mano iluongo ni regulatory levy mabende koro medre kanyo kod otonglo maromo kanyo 45 e lita ka lita. Nitiere withholding tax ne jogo ma kawo mwandu kendo chwalo ne sirkal e chenro ma opogore opogore mano ka gintiere kar ka. Chak nitiere atamalo 5 mano mar withholding tax mago ne mwandu mawuok e puothe michwalo ne riwruoge mopogore opogore kaachiel koda ka nitiere mago licensing fee mano mag bank mabende koro nitie kanyo $1 billion kaka minimum capital kata omenda matin monego bed ni iketo ka kanyo koro mogi jwang'i bedo kod ng'eyo. Nitiere VAT on educational services mano mantiere kar kacha mano madhi neno ka fee bende medore. Bende ing'e ni fee mar skul dhi medore kaluwore kod paro machal kama. Gik ma ka jood bura bende oserango kaka neno kendo ka gikadho gi e yo makare mano gimiyudo ka wano ka fee dhi bedo kacha ka medore. Kata kamano ino kanyo picha Kalonzo Musyoka noloso odiochieng' manyoro kendo nopingo mokalo wechegi mago mag medruok mag osuru kata osuru mopogore opogore ma pod ntiere kar kanyo. Sigana no mipek e ite mar 4 kod ite mar 5 gazet mar Daily Nation ka gilero kar kanyo gin chenro mage mopogore opogore mabende gintiere godo kaka jo Azimio kendo kaka gida keto sirkal tesre. Iwacho ni nyaka sani onge ng'uono ne jopiny mabende nyaka sani ofuk gi medo mana tuch kaluwore kod osuru mapek mimedo mana juogi. Mano somi ite mar 4 nyaka ite mar 5 mani bedo kod ng'eyo nyakwara moge jwang' ni koro kanyo to gintiere yo machal nade. E ite mar 3 ka chopo nyaka mano machielo mar 5 nitie sigana ni mano mar Kelvin Kiptum ondika ni fare thee well champ. Odiochieng' ma kawuono dhi bedo kama nyakwara moge jwang' kinene kar kanyo Kelvin Kiptum gidhi bedo achiel kachiel mano e dalane mano warangane ite mar 2 gazet mar Daily Nation mana kama wantiere kar ka. Gazet mar Daily Nation kanyo ka warango ite mar 2 kanyo kama ntiere sigana mang'wane ane kaka ne orwake ka ntiere e boma mano ka gintiere e boma no mano ma Eldoret kaka ne orwak jang'wech marahuma no mano kama ntiere kar kanyo. Picha mokwongo mineno e wiye kanyo mago jok mane nigi kuyo gi lit kane oromone ringre Kiptum mano ka giwuotho kode apeyni ma Eldoret mano ka gintiere kanyo achiel kachiel. Piny kanyo bende mano ka inyalo nene ntiere jong'wech marahuma mabende ntiere kode mano bedo kata ka ringo kode e ng'we mopogore opogore gintiere piny kanyo gichopo kanyo mar chiwo luor margi mogik. Kaeto wiye kanyo bende mano tieno mano kama ne gintiere e boma no mano ma Eldoret mano ka jopiny ochopo kanyo e mochari mano kama ne gisekawo ringre mosenindo Kelvin Kiptum. Kae piny kae ma en kama ne masira notimre mano masira mano kawo ngima Kiptum kaachiel koda ka kocha mare mano mano ike e piny Rwanda nyocha. Bathe kanyo nitiere
tipo mar nyamburko mane oting'o ma bathe kae ntiere sigana machielo aya ang' wayud thuolo mar nene wadhi ane ite mar adek kanyo nitie sigana machielo ma ang' wayud thuolo mar neno oganda mopogore opogore gigo mantiere monego bed ni waluwo ni achiel kachiel. Yangore ni odiochieng' ma kawuono ka ike jatend piny Kenya William Ruto kaachiel koda ka jotelo mamoko dhi yudo thuolo to ahinya jatend riwruog jong'wech e piny mangima mano International Association of Athletics Federation ogai margi Sebastian Coe dhi bedo kar kanyo ka telone oganda jo Kenya kod piny mangima dhialo kendo chiwo luor margi mogik ka iko Kelvin Kiptum mano dhi bedo kacha ka itimo dalagi mano dalane bende kama ntiere kar kanyo wacho ni ode manigero bende oserumo kar kanyo ma ne otim Chepkerio mano mantiere kanyo e county ma Elgeyo Marakwet Keyo South mane kar chung' duono ma Keyo South Elgeyo Marakwet County kama ne alam ne ringre bende ne otim mano odiochieng' manyoro kawuono bende igeno ni ka idhi tim alam makende ne ringre dhi bedo ka kanyo ka inene kod joherage kaachiel koda jogo mane ogene e kidego wano kanyo sanduk mare oting' kanyo kod jong'wech kaachiel koda ka anyuola ka gichopo e kanisano mar ACK Chepkorio mano achiel kachiel mana kama gintiere ka kanyo koromo gi jogo maber ane kod ng'eyo ni gin gik mage mano kama gintiere koromo gi jwang'. Ntiere pogruok e Azimio Kosoyo mane wach momi peke ite mar 6 gazet mar Daily Nation kae nitie sigana mochiw makoro ipenjo kar kanyo ni nitiere pogruok machal nade pogruok e paro ewi apisni miluongo kanyo ni opposition leader ng'ama onego bed ni mako lemo machalo kama ero nitie jogo mawacho ni Kalonzo Musyoka bende koro oromo gi lemo machalo kamano kendo oikre ne ting'o bendera mar Azimio kochopo higa mar 2027 waranga ne e ite mar 6 gazet mar Daily Nation kaachiel koda ka mathoth kantiere kar kanyo ang' ibeda ne kod ng'eyo en picha mokelo kanyakla kanyo neno Eugene Wamalwa nitiere kanyo Kalonzo Musyoka kod Mwangi wa Iria gin jotelo mapenjore gik mathoth ahinya kotenore kod report mar NADCO jood bura ero ka yware wechegi mago mag NADCO kata paro mopogore opogore ka medo mana mienjo tiende nang'o ka koro sani ineno ni dhi luwe yo mane mano kama gintiere ka koro kowach ni kokadhe ng'ama dhi bedo gi thuolo kata lemo mar bedo kanyo opposition leader kata jatend kweth makedo sirkal tesre yakoromo gi jwang' mane gima kelo wich bar ka Azimio en adier koso oyo mano ntiere kar kanyo. Nitie gik mamoko bende nyakoromo gi jwang' mapod ntiere kar kae ma wayudo ne thuolo mano mar neno gi achiel kachiel joma nie counties to wacho nade nitiere gik mabende ka wanyalo mana nene ite mar 7 nitie mago ma otenore kod lwenje mago mag kedo gi mibadhi kaachiel koda ka mathoth mantiere kar kanyo kotenore kod kambi moro mar Geothermal Agency mantiere kar kaachiel kachiel kod weche mamoko mag counties odane warang piny kanyo ang' one ane gima ipenjo ka kanyo achiel kachiel mano e wach mantiere kar kanyo ka wadane warang ane sigana ni mano mar governors mano kama gintiere kaka e chenro mar governors kama girango gi governors oramo ni omenda magidwaro ero ineno kar ka bilion 450 giwacho ni mano omenda monego bed ni chwalo dongruoge mopogore opogore e counties. Governor Anne Waiguru, Governor Sakaja ikini governors mamoko nya governor Manyeri mano chopo ka kanyo nyim mano Mutahi Kahiga mano kama ne gintiere kanyo achiel kachiel mochung'o toke kanyo to ken governor mano Walter Nyambaga oluwo chenro na achiel kachiel ka entiere Eliare mar od bura entiere ka kanyo oluwo achiel kachiel kata kamano osekelona report makama kendo ka governors ywak e yo machalo kama tiende nang'o nyakwara moge jwang' omenda magidwaro gin gik magi mantiere kar kacha governors lero ni nitiere dwaro magidwaro ni mondo migini omedrego kod atamalo maromo 15 mano ma governor ma Kirinyaga Anne Waiguru ne lero kar kae ni omenda no nego bed ni medore kod bilion
376.9, mano kama gintie godo, kendo en geno margi ni magi dhi chopo kare, mano ka gintiere dwe mar auchiel tarik 30 mana higani, mondo ginene niere kaka inyalo yud pok makare, mano mondo mi ginene gigi dhi nyime e chenro madongo counties, ma bende giwacho ni gilieko kata gitemo wacho ni kapo ni nitie ng'ama thiro weche mag dongruok mag counties, higni 5 mabiro po nono counties ok bi bedo kata biro bedo kothirgi chuth kosoyo. Gitemo kedo mager ahinya gi wechego, bende ang' iyudgi kanyo achiel kachiel. Wuoth mochomo e yu chal nade Nyakwaramogi Jwang', ka wantiere ite mar 8 kanya mine kar kanyo weche mag diplomacy. Jatend piny Kenya William Ruto koro ochomo kama odhi launch kata odhi yawo ayawa yanga chenro mag Raila Odinga mar manyo lemono mar AU, to chan e yo machal nade, mano sirkal mar Kenya Kwanza kotel kod ite mar 8. Aya, mano kama wantiere kar ka achiel kachiel. Ino team ma bende oket kar ka madhi konyo e weche gi achiel kachiel. Nitiere jagoro mongirore e migawo no mano mar limbe pinje maoko, ma bende neno gi kar kanyo achiel kachiel ni ginto gitimo gi e yo machal nade. Ang'eni kanyo waneno tipo mag ji 4 madito madhi bedo ka wuok oko kendo dhi chopo ne jotelo mopogore opogore e alwora mar Afrika mondo mi ogone Raila debe e lemoni. Kanye kama gintiere wanene tipo mag ji 4 gin jok mage, mano kama wantiere kanyo. Wanegi anayate picha mag ji mano ka wantie ka achiel kachiel. Ang' wabed kod thuolo maneno Musalia Mudavadi, Olusegun Obasanjo kachiel koda ka Elkana Odembo koda Korir Sing'oei, mano jatend jagoro mongirore migawo no mar tudruok pinje maoko, mano ka wantiere kodi ka achiel kachiel. Weche thoth Nyakwaramogi Jwang' ang' yud thuolo mar neno ni gin gik mage ma bende omi pek kar kanyo. Nitiere omenda ma bende onego bed ni konyo jo Kenya manong'no ohingo. Sani lal ma kama wuok kanye yudo gi kachiel kachiel. Auditor General kata janon buge sirkal kata buge omenda mag sirkal, mano Nancy Gathungu, bende koro lero ka nitiere omenda maromo bilion 21 Nyakwaramogi Jwang' en omenda monego bed ni konyo jogo manong'no ohingo kata jogo ma kech kayo ahinya e counties mopogore opogore, ma koro sani bende kalo midhiero machalo kama. Mano ite mar 12 ang' wayudane kanyo. Gik mage miwacho ni gin omenda ma ok nyal non ni gikalo e yo machal nade. Iwacho kanyo ni shame as 21 billion meant for starving Kenyans misused. En gimoro malit ahinya ka entiere kar ka. Kwan machielo bende mantiere kar ka iwacho ni counties girom nade. Counties 33, mano kuom counties 34 mane orangi, giduto ne ok gichiwo nonro margi e yo malong'o ni omenda mane omigi mondo mi okony jogo makech kayo, chiemb kony mane nitiere ni gin kanye, gin gik mage, to gintiere e yo machal nade. Mano nitie ka Nyakwaramogi Jwang' ite mar 12 ibo bedo ni kor ng'eyo ni gin gik mage, mano kama girango gi kaya achiel kachiel. Kapo nono ni gweng' ma intiere omonji kod jogi matimo pedha, ditimo ang'o? Mane sigana mantiere kar kae e ite mar 14. E ite mar 14 ka iwacho ni Kirinyaga residents migrate to Nyeri. Aero koro en dar Nyakwaramogi Jwang'. Iwacho ni osechak timo pedha mager ahinya inono weche gi mag math kata kong'o moko puodhi. Jodak ma Kirinyaga koro dar dhi madhi Nyeri. Sirkal ma Nyeri be koro ok chak timo pedha, gidar gichom kanye, gibi Murang'a koso gichom county mane kendo. Ka gichopo Nyeri to giduogo ka joma biro Nairobi koso gichomo county ma Meru kendo ka gidhi kuonde mamoko. Haya, kisome kar kae iwacho ni gimanyo kama ginyalo yude andiwo ma ginya madho mayot, to koro yangore ni gichome kanye. Gichome boma ma Karatina mayudore county ma Nyeri, ma mano en boma machiegni ahinya kod Gachagua, jalup jatend piny Kenya. Iwacho ni macha Gachagua's backyard.
en kumoro machiegni kode. Jatend piny Kenya osebedo ka jalup jatend piny Kenya osebedo ka kedo mager ahinya kod kong'o kata math ma ok opuodhi, mano matimore e counties mopogore opogore kanyo. Ang'o matimore malong'o ahinya? Iwacho ni koro jogi olor kuonde math e county ma Kirinyaga, nyaka gidhi giyud ang'o, oboke mowinjore kata lesen mowinjore. Mano miyo jodak ma Kirinyaga odar kendo giwuok achiel kachiel ka gichomo county ma Nyeri, to ahinya gintiere Karatina. Iwacho ni kanyo bende ma en gik mabiro kaluwore kod wach mane Waiguru ogolo, gavana ma Kirinyaga, mondo mi olor bache duto mano ma Kirinyaga, mondo ne adier jogo ma tiyo e bech e ba ma kamae kata weg ba bende odhi e lai makare kod gino ma sirkal bende dwaro, nikech kanyo nokelo tho mara ji mohewa 17 ji 20 mamoko bende odong' kata ka nigi masira mar neno, ne ok ginen kaluwore kod kong'o man gi kwiri marach. Mano miyo 17 kata 20 owito ngimagi, ka moko bende odong' kata gi tabu mar wang', ok ginen kaluwore kod wechego mago mag kong'o. Aya, gin gik mage mantiere sani Nyakwara Mugejwang'. Adana rang kumoro kama wach ni baba for AU, owach ni baba tosha. Okawacho ndiki gazet ka wadhi ane ite mar 16. Aya, kaka kawuono dabedo gi jafwambo moro dokona ni en gima chal nade. Wacho ni baba for AU secretariat, wacho ni baba dhi Addis Ababa, koso ochal nade Nyakwara Mugejwang'. Mane ka kanyo kama wanya nene ka achiel kachiel, picha mineno kar kanyo kona neni inene yo mane picha no, mano mar baba tosha. Wani baba tosha winjo mana Kibaki tosha higa mar 2002, mano kelo Kibaki e telo kaka jatend piny Kenya mar adek. Sani koro ero en baba tosha. To jok mantiere iye kae, ng'ani chal ni en jatend migawo mochung' ne weche mag limbe pinje maoko, mago chalo jatend piny Kenya, to gikawo picha mondi kanyo ni picha machal gi ng'ama en Ogai mar Azimio, ma bende lawe kacha mogik cha chal ni en ng'ama timo penjo kata penjo ji niero, un koro usiro jok mage, ng'ato ka ng'ato ranga kanyo kaka omako picha e kore, kata ng'ama penjo bende nigi law e toke mondi kanyo ni okete picha mar Ogai mar Azimio, dhot bende ondike kanyo ni baba for AU secretariat, ndike kanyo baba tosha malo kacha. Ochal nade Nyakwara Mugejwang' kama intiere, pachien mane daer mar winjane paro mantiere kar ka achiel kachiel ni gin mage. Iwacho ni okinyi ma kawuono kae ka paro pod thoth kotenore kod magi mamienjo kendo mabiro achiel kachiel e gazet, gin mage minyalo bedo kacha gi thuolo mar neno. Ang'eni ang' miya pachi kanyo achiel kachiel mondo mi wabedane kod ng'eyo ni into pachien mane kotenore kod kama ipenjo kanyo ni Raila is the real deal for Africa. Aya, Mutama bende ntiere kar kanyo chiwo ote mare kachiel koda ka gigo ma opogore opogore. Nyakwara Mugejwang' ntiere ite ma iye kar ka. Ma en sigana makende ma bende ochiwo. Ang'eni ang'wa ka wawuok kae, ang'wa rangane gazet machielo kae to wuogi Aikra Network machielo mabiro kar ka. Iwacho ni sani koro to chal nade, mano kotenore kod gik mopogore opogore mantiere kar ka. Ite ma iye gazet mar Daily Nation nitiere sigana mochiw makende kaluwore kod tho mano mar Kelvin Kiptum, ma bende ntiere kar kanyo. Iwacho ni ochiw sigana ka mokwongo ka ineno en mar Sebastian Coe, mano kama intiere, mano e sigana no mantiere kar kanyo. Inene ote mar Sebastian Coe, mano mar President World Athletics, mano kama intiere kanyo. Ochiwo ote mare kachiel koda ote mamoko mag jo Kenya. Owacho kanyo ni osebedo jumbe 2 nyaka ne oyud kanyo ote mar buok ahinya kaluwore kod tho mano mar Kelvin Kiptum, bane jahigni 24 kende ka entiere mane masira mar apaya manotimore pacho kae. Iwacho ni higa mokalo Oktoba, mano en kaka nentiere kanyo mana e marathon mare mar adek, noneno kanyo ka odhi ma owuoyo rekod ma osebedo ka kanyo kuom thuolo moro malach ahinya. Osendik sigande mopogore opogore kar ka entiere gi kocha mare, mano ka ondik kanyo ni gone too soon. Mage sigana moko ma iye ma pod ntiere kar ka. Ng'eni ang'wane iwacho ni mano special edition ma Jo Nation bende koro chiwo kar kanyo.
ochiw nyaka kaka ne ochopo pachoka mano ka entiere boma ma Eldoret kanoloso kanyo kod jofwambo mopogore opogore kotelo ne mano kotelo ne ik mara Kelvin Kiptum mano odiochieng'ni ma kawuono. Mano nyako Ramogi Jwang' sigana mantiere kanyo kendo miye pek e yo makare. Ote mamoko ma ochiwo wuok Athletics Kenya ma bende ochiw kanyo kod jakom kata ogai margi mano president mar Athletics Kenya Jackson Tuwei mano ma bende nitie kaka en bende ochiwo ote mare mag lit kod kuyo. Jodak bende paro Kelvin Kiptum e yore ma opogore opogore. Mano nyako Ramogi Jwang' nitiere kae gazet mara Daily Nation. Ang'eni weche thoth ahinya made wamulo ahinya e kindegi to ahinya daher mar mulo itimo gi kanyo bende ka ng'idhi ang'ine kaka Uganda no bedo kod nyasi mopogore opogore mana mar paro Kelvin Kiptum to mano bende ang'iyo de gazet mar Daily Nation toke kanyo ka ng'itieko. Wachomo weekend madhi bedo marabora kendo weekend madhi bedo gi weche mag tuke wabed kod ng'eyo ni ginto gi chal nade. Duoko mag Champions League ma bende koro sechopo chieng' tich adek Arsenal ne ogo kod FC Porto mano gol 1-0. Napoli ne owuok amodhi gol 1-1 mano ka gintiere kacha kod mano club no mano mar FC Barcelona. Nyako Ramogi Jwang' koro ibedo kod ng'eyo mae kama wantiere gazet ma kawuono ma kairango gazet ma The Standard mane pek mar wach mantiere kar kae. Kirango gazet ma iye Prince Indah wuod Nyandare nitiere kar kanyo ang' ibeda ni kod ng'eyo ni ento gin gik mage ma bende ne otimore weekend ka mano bedo weekend mane nitiere kod mor kod ilo ahinya. Ang'ini ka ang' ikawo gazet ma iye mano mar Pal sang' ibed kod ng'eyo ni kanyo to gichal nade. Kae mantiere sigana mopogore opogore wacho ni nyaka jogo mano yudo mich mopogore opogore mag talanta kaachiel koda ka thumbe mopogore magigolo gintiere kar ka. All I do is to win ma jok mopogore opogore ma pod tiere kar kae ka male artist of the year ne odhi ne Prince Indah. Ero Prince Indah oparona wer moro kanyo mana winjo ng'ato loka loka wend Prince Indah oloke aloka kanyo makoro en ok owache ni Homa Bay be penjo Indah duogo karang'o wacho ni Homa Bay is asking Indah is return when awuoro wacho ni en wer ma kiyudo idhi bedo gi mor ahinya dhodi chunyi kawuono chieng' tich abich idhi iyude iluwego iyude yo makare winjane kaka inyalo loko thum